Ero kamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ni chendo marwa mar ratila ka wang'iyo weche ma mulo ngimani e yor dongruok kaachiel kod siasa kod chung' mag duond buche mag siasa manie piny owacho kaachiel kod manie oko mar piny owacho. Paro mar jopiny kaachiel kod gimomiyo piny Kenya makiny nyaka bed maber to mana kolose gi joma nitie kawuono. Mano omiyo arwaki ni machiegni e ratil marwa odiochieng' mar 25 dwe mar auchiel 2023. Nyinga en George Bati. Arwako wenda kaachiel mondo wachak twak nikech ratil osechako ndek ni wensa kanya kwa Ramogi yawuot luogi dwani mondo ng'ato liere ratil. Wadani to ratil dhi kanye. King'iyo pek mar del to obiro neno kama ishako Odede dende dwa juol matin en wendo marwa ma wan godo ka to kikendi chak ing'iyo Okindo Ojuka no ka dende ok ojuol ahinya. En mane samoro ratil nyalo yiengore kamoro amora. Ratil biro yiengore ahinya kuom wach mawuok e dho wenda ariyogi machiegni ahinya meshako Odede Ramogi TV. Erokamano George, en kinde malach kapok abiro ratil. Erokamano Ojuka machiegni. Erokamano George, en kinde malach kapok aduogo e ratil. Kare mana joma osebedo ka kinde gi lach kapok oduogo e ratil. But wathoro biro machiegni. Yes, asante sana. Bang' kalo mar paro mar chik mar omenda magana 223. Yes. Azimio wacho ne gidwa dhi e doho, samoro gidhi chiwo yo ma winjo bed ni jopiny luwo chieng' tich ariyo. Dipe ni Azimio thotho pi bang' kalo gini. Onge gima nyien manyalo wuok e weche ma giwacho sani. Erokamano George. Ada wuoyo kodi tada ng'isi duond jopiny. Last week nchandala aneno ka ji opuro maber kabisa kendo ganda puro. Inano team mar Azimio ni. Team ni en team mosenyumore pi. Onge tiende to onge wiye. Ochalo gari ma kadhi mbele to driver koro jineno ka oseol. Chik manokal my financial bill ni. Chik ni nen chik maber. King'iyo adwa dok chien. Yina dok adok chien kichawu Uganda Ramogi ni TV ma Uganda luo tena. Wacha gimiro wacho no Ojuka. Chik king'iyo chien Uhuru Kenyatta nokawo piny ka en ko ochulo suru. I mean gowi ken 18 bob out of 100 shillings. Okawo siling 18 kuom siling 100 chulo gowi. Omiyo Ruto kokawo piny kochulo gowi siling 70 kuom 100. Tin nyaka nol gowi. Koro kiyolo gowi mondo piny odok e wang'e mitine japiny nyaka piny redre. Piny koridore to biro bedo nafu mbele. To bedo ni piny tek mani na diere. Lakini nyaka nok chik ni kal. Back to your point. Azimio, team mar Azimio, gitemo keto ni giwacho chuny japiny, kata gikelo ne japiny. Ipano giwacho chuny japiny. Ema watemo wacho gitemo keto ni gitemo wacho piny. Iparo ni giwacho chuny japiny. Ing'eni ya George but ine undhwe mara mugajwang tiyogo kumuyo go ganda ne. Iwe mawiyo timo jere. Nyaka wabed jok ma wacho adieri ni oganda wa. Adieri ni timbewa as leaders onego chale gik ma edhowa ne jowa. Kupo ni chik ni okalo to wagolo jowa ni wadhi kamkunji to samoro wacho ni mondo odhi ang'ani. How is it going to benefit our people? Okonyal konyowa. Tiende ni group ni en group makata MPs mirone parliament ka ongen gima dhi mbele ka onge. Magi mosenyumore pi. Okay. Anyalo kwayo katieko ne oganda wa plus leaders ma eluo kaluo sani watigi serikali. Okay. Yes. Odede. Penja poki penja. Azimio nyumore pi. Iwinjo gima Ojuka wacho. Gima mi arito ni mondo ipenja nikech gik mojuka wacho gik ma ok ipenje. Gik mani penjo Ojuka pogore. Ka Azimio nyumore koso Azimio ok onyumore. Azimio ok onyumore pi. Azimio kedo ne jopiny mana kaka dine gikedo ne jopiny ka dine giyudo telo kata ka dine gibet gi loch. Koyier ji ni dhi e parliament, oyier ji ni mondo dhi otim tich achiel kaka parliament, kata ya Azimio, kata ya Kenya Kwanza. Tabu mawango kaka piny Kenya, en ni members of parliament kata wajumbe manie od bura mamalo miluongo ni National Assembly, mawuok e Kenya Kwanza, ok ong'eyo noketgi kanyo mondo gitim ang'o. Gin giparo noketgi kanyo mondo girepresent William Ruto gi executive e odno. Odno oketgi mondo gitim legislation, girepresent jopiny
kae to gingi ni pes jopiny tiyo e yo makare, nitie value for money. Unfortunately ka gin e yodno to giweyo tijno ne jo Azimio, ema koro gidwa ni mondo check ka pes jopiny tiyo e yo makare. Azimio emo check ka bin jopiny hinyore e yo moro. Gin tek ni Kenya Kwanza and jatelo mar Kenya William Ruto osekelo gimodwa no kal, to gin giwacho ni gin gi numbers gikale. Mano ok tich monego bed ni gitiyo. Onego bed ni parliament gin representative mar jopiny. Kaka mai Kenya Kwanza gi ma Azimio tiyo, onego bed ni gitiyo ni wano yerwa gi jopiny mondo wa represent gi. Kapo ni executive kata president okelo chik moro manyalo bet ni diyo jopiny e yo ma ok ber, to waduto wariwore wang'iyo kaka chik no inyalo losi mondo jopiny obed gi kwe kata winj maber. Unfortunately mano ok e gima timore. Gima timore en ni wajumbe moyier gi Kenya Kwanza paro ni gin e iye kanyo nikech William Ruto gi executive. Paro mar diedo kata dhi ng'anyo e wach mar pend chik manokal kata kidieny mar chik manokal ng'iyo weche mag omenda kaka ibiro choko osuru gik machal kamago. Dhi konyo ang'o sani? Ka samoro ne jomoko ne nyalo paro ni winjo bed ni ng'anyo ni timore kata diedo timore e kinde mane pok okal gini mondo kale no kik bed ni okale. Kuom ranyisi ka jatend piny Kenya ti ogoye koke, nyiso ni gini biro chako tich kendo ochako bedo chik. Gima jopiny onego ng'e ni ok ne ginyalo dhi e doho samoro kapok okale, nikech kidhi e doho idhi gang'o kapok okale. Kokale ka koro in gi wach mitere doho ni jogi okalo chik machalo kama e parliament, to chik ni gwenyore gi constitution kuma kama, chapter ma kama, close ma kama. Kapok okale, pok okete lwedo, nyiso ni jogo be nyalo wacho niya mago rumors, nikech doho ok tere rumors, ok tere mbaka, doho itere evidence. Koro samo kale kata kapo ni kiny kero kete lweteno, eka koro yot dhi e doho, nikech iwacho niya kero oseketo lwete gini, to e chike ma Kenya wacho ni mosekete lwedo ni ma koro chik. To kwang'iyo chik ni gi pend chik kata constitution kuma kama, to wayudo ka gigwenyore. Kaka for example, ne chike ma Kenya kata constitution dwa ni mondo watim gimiluongo ni public participation. Mano tim. E bill. Mano tim. To pend chik for example, kachiwo example e wach tax mar housing. Kano kele ni mondo wakel pachwa kuom wachno, no kelwago ni en levy, to sani mokalo en tax. Gigi gin gik mokariyo mopogore. Ikelo na Nakuru e public participation, to end up gi Machakos. Gigo gik mokariyo mopogore, madowo maduong' nyaka dhi nyiswa ni bende mano e kaka jok mano ndiko constitution mar Kenya no envisage ni public participation onengo tim. Mano mana achiel kende, to ging'eny mopogore opogore. Weche mag udi gin gik mobedo devolve e county, to koro waneno ka ichune gi malo, makoro jok mokawo gini dwa timo, dwa gero en national government. Onengo doho maduong' odhi owachnwa niya be en ratiro, be katiba ma jo Kenya nokalo 2010 oyie ni gima kamano timre. Nitie pend chikego mang'eny mabiro dhi e court. Apenji Ojuka, dipo ni sirikal ni kelo ni ji magwar ni punda, koso punda ni magwar? Wadhi e participation ka en magwar, koro en punda sani. George Bati, osiepna miluongo ne Meshak Odede munere yani, en osiepna. To wito gandana, owite mudho. Apenji niya, George, japuonj mar primary chamo 30,000 plus. Ndio mwana dieri. Kika 1.5% e salary mo chamono. Mano en around 600. E salary to timi ya ot. Erita bukani. Anano gande ana wudluo. Asechungi luo. Kaka wudluo. Awu kaka jatelo mosedwaro kom e piny luo. Jaluo ong'ere gi rech ma enam kacha. Koket chik ni rech ma China ni. Yo okwanya tamore ni gik ma China wa block. Twakito oshuru malo. Yo manyalo block ego. Mondo oganda luo omil luasi en environment maginya puro gore thurwa. Erita bukani. George. Tapenji ne ya George. Apenji Ojuka. Bendo ket lai mar tero rech ni pinje maoko nikech samoro koponi wuok mang'eny moingo chiro maka. Bende nitiere lai ma koro sirikal okelonwa. Koro wach ni wageng'o ma to koro marwa ni dhi e pinje maoko. Bende nitie wach. Ing'e gimomiyo rech ma Kenya kosebedo matin. Miwachamo maoko. Ni jok machamo rech Kenya ng'eny. To maoko ne donjo mayom sana mane owa. Koro mondo umi oganda wa space maginyalo puro go rech, an environment maginyalo puro go rech. Nikech jaluo kichako history mar Kenya ka,
Jaluo en ng'ama otegno. To Jaluo en ng'ama nomeo ei Kenya ka kano chak historia mar Kenya. Jaluo ng'ere ng'at ma so honest. Jaluo ng'ere ng'ama puro maber. Jaluo ng'ere gi somo kata weche moko mag tukegi. To chakruok kothogo wahera chako from 1992 ka kwadhi mbele. Koro koponi sirikal ni en sirikal ma consider the basic interest ma japiny. Ana wuoyo kaka Jaluo koro ka wuoyo kaka Kenya. To ka nitie tabu to ko Jaluo ema wuok koting'o kara sobre wiye. Adwa ni pinje jo kabila bogorenwa twanan. Lakini an kako kindo Ojuka Jojbat. Mae chik maber manyadhi konyo ogandawa. Owuoyo kuom rech, owuoyo kuom japuo manyiso malo 30, to owuoyo kuom puoche matino tindogo. Muneno kano miyo Martin Otieno Gendo, ma party leader mara, chairman mar Kenya Fish Marketing Authority. Nikech en mong'eyo ojusi gi Kenya purgo rech dala kocha. Ere tabu kanyo. Minyalo chok ni ji Kamkunji nuodhi ndara. Sama Boshak kapok ewena adama na penjo Ojuka wach moro kam. Ojuka wacho ni japuonj wacho ni chamo 30 gi wiye. Yes. Wach kamano kadhi 40 kamano. Kang'eyo kwano magi chamo. Yes. Bende piny owacho ka ji goe kwano ng'eni to japuonj nitiere gi ji adi mogeno kuome. True. Nikech wan e Afrika. Ino kendo Ojuka in e Afrika. True. Ing'e maber ni sani nitiere nyakwar wayu moro abiro dwaro kony kuomi. True. Gi pesa ni matin. Kabisa, ging'eny. Bende magi oketi maneno ni kik ket japuonj ni bed ng'at ma koro dwaro ladhore mondo tuoche mag paro bende chak donje ka. You are right. Ipenjo penjo maber kata ng'ata ma ok japuonj ma samoro yuto ne ok ongirre ahinya. Yes, you are so right. Ineno inyalo kawo loan e benki tige dogo. Domono setimore. To gibiro kawo pesa di kuomi in terms of percentage. To kika 1.5% e gimi chamo out of 30,000. Mano en pesa di. Mano gimi nyalo dhi ne e ng'ani. Two, ok wanyal kawo ni gimoro amora matimore to wane mwatelo mbele. Nikech ing'ene nitie richo kitelo mbele. Ang'isi Jojbat. Ineno gimoro no opinzani kata opposition, royal opposition mineno wantie ukani. En mane Ulaya. Okay. Ne wazungu. Onge Afrika. Afrika ka kipingo sirikal to paro mibiro go maberno samoro ti kuomi tikawi kaka jawasigu. Kibedo jawasigu en ng'at manade ma inyalo mi jawasigu pesa. Ok nyal konyi. Okay. Yes. Odede. Ineno bati gima ok dwa wacho ma wadwa kinta samoro ok dwa wacho en ni watimang'o gi pend chikegi maricho. Finance Bill 2023-2024 okrach te. Nitie parts ge mabeyo. To watimang'o koro kaka jo Kenya gi part maricho mwawinjo ni diyewa. Kasani piny oridore ne jopiny. Ineno okinda temo mondo wagol mbaka ni wadhi wakete i luo. Koro chal gima finance bill en mana tap joluo. To ijaluo wabe wajoluo. To finance bill ne ok en tap joluo. Finance bill en tabu mar jo Kenya te. Ma kani neno kata ng'ie mako kuom wabunge ma oae pinje boko. Bende no kwer ni gini ok nyalre. Nyaka mamoko matin ma jo Kenya kwanza. Moko nitie mane chunga to wacho ni I vote yes to dogo bedo piny ok oduon karano nene. Nikech oluo ni jo piny kango nene to wach machielo to koni bende telo ma dhi tiyo okaso gi ni gini nyaka kal. So gini mbaka ni kikwa kawo duogo bed matin ni en mar joluo. Ok joluo kende ma kamogo beche tek to onge gi pes mogo. Kata bandu bedo maonge pes mogo kata kuche. Ok joluo kende ma komed mafuta kowuok e 8% nyaka 16%. Joluo kende ma nigi geche. Jite ringo gi geche kendo jite winjo matek. To mak mana ni joluo seche moko nochwewa mopogore. Ok wahero ling sama gik moko timore marach. Mano kitwa. Koro ok wabia e kidono kawuono nikech koro jatendo kendo Ojuka machon awinjo kowacho ni party leader ne mano oseringo we. Jatende machon anyalo kwaye no miyo we abed ni party leader. Jatende machon nikech koro mi Fish Market Authority to gi yawuotwa moko matin kaji kacha. Ok dang mi wawe kitwa. Jaluo en ng'ama nohero gimiluongo ni justice. Ka justice ok timre to ok oling. Koro mae momiyo joluo
ni mbele kuom kwedo gik moko mane ok beyo e finance bill ni tok ni en shida mar joluo against sirikal ma shida mar jo Kenya te ka owach ni mafuta kowuok 8% nyaka 16% bro affect wuoth mar ji fare bro medore fare ok bi medore kaluo kende obro medore e kor piny ngima e Kenya ngima ka mafuta ni moko kuom gitiyo godo mar loso stima mwalielgo sitima ibi medi ok bi med ne jaluo kende mak mana ni kabinde moko samoro ok osebedo gi kido mar gorruok ne ratiro koro ibro yudo ka giling to gihinyore to kane ka en makosa ka jaluo owuok oko wacho ni gima kama ok ber wadwaro ni ma olosi obed maber ingene bati nyeno siepna kabisa to owuondowa adang'isi gimoro George Nyis ni Ramogi. Adang'iso ni Ramogi moro kane wachako Kenya chakro bende lwet jo Kenya mano early 1960s mane the first government majoluo kungo bende ni nyalo ng'iyo kata the kind of leaders mane luo produce a parliament ni nyalo ng'iyo kidhi e center ni miya sani gidire machon ni nyalo joma no own kata center mani hae wa natives ne jogwen kanyo sani kidhi dala as we speak kidhi dala nandala for the past 2 weeks kidhi dala sani gima ne jaluo nyalo uso mogik kabisa ni Ramogi kuma gindike kata sani giwinja en lo noko nyalo uso lo to kidhi dala sani ibiro ka jaluo uso lo kidhi e center umia eno angoma omi wacho ni jaluo ere kaka ma dhi rumo solution ga moro ere kaka ma dhi rumo ge sirikal masani ni koro mendo ne mia thuolo ni king'iyo chakruok luo imbo kadimo nyaka wuotho gi nyatike onge gima jaluo uso Nairobi makoko uso to ji ok nya survive Nairobi onge tabu ni chako koth ni chako from 1992 ma multi parties mobiro manwa wacho leadership mar wacho ni bwana nyaka wa seek the political kingdom first oka the rest shall follow ok nyal talore nyaka wati gi sirikal machiegni mok wachal jo wasigu na sirikal nikech adang'isi ni ya George Bati king'iyo kaka no wachako piny jaluo ne 17% atamala 17 dholuo e jatije sirikal from 17% modedi ok wacho ni Ramogi sani to 5% wawitadi 11% wane boma ka nyithilu mariek kabisa mani barupe wuodho makwan malo atika kalekegi back home janyuol dwaro pi maler mani jadala odwaro losi maler manyalo go ala to dwaro ndara maler to don ko puro kata niang kaka niang mokonyowa tinyalo usi machule ok nyalre because leadership maluo NBC goyo national or discuss national politics to we issue madala nyani gimati mno sani sia odol denge wuoyo ni pesa lalka to jomoko ineno gigi mano wach mantie Senate yes, it's fine koro onego leadership makaluo onego discuss issues okay ma wuoyo kuom kaluo gik manya reshape lives okenda chikore topic chikore ok obed kamoro achiel but the truth is sirikandni kata jok manogo negi kura osechako chich kamoko kuom giparo ni dibed ni nowuondwa nikech nonyiswa ni kwadonja ni to ngima olokore wadhi winjo maber ka sirikandni kawa ngima ka ose promise wa didek machieng' moro achiel to William Ruto nitiere KICC to luongo Chirchir ma minister mar energy to luongo ng'ama chielo ji adek to wacho ni yawuoyigi koro se crack the code watimo government to government mar mafuta kawuono mafuta chip koko idho male witado sirikandni joma nogole kura chich to kinda nika wacho ni gimotamo jaluo ni en ni ne wamanyo sirikal from 1992 adieri mantie en ni ne wamanyo sirikal from 1992 kata before that mondo wayud kingdom kaito gik mamoko gi obi kidwa ng'e ni gin adieri kendo timore ng'iya ne jok mosemanyo sirikandno man wamanyo go moyudo donge ne wan go kuche kamanyo sirikandno e lwet Moi donge Matiba gini ne nitie Mount Kenya ka ne nitiere joge Moi ne onge ne gimanyo sirikal to donge yudo magiyudo no emomiyo gik machalo ohala moko matindo tindo machalo kaka example machalo kaka Equity kana en building society bank kana gisebede sirikand Kibaki magichak gibede sirikand Uhuru donge en the largest bank in the region sani
Ang'o miyo jaluo to kamano sirikal to kenda kwer ni noko bedo ni pok wayudo en mana bahati marach. To nonengo wayudi mondo eka rech miwachogo onengo bed ni sani koro ne wan gi mashinde madongo maloso tembe rech madongo. Wadonjo kore siasa makaluo. Sani nitiere romo moro ma ichano bago Homa Bay tarik 31 gi tarik 1. Ami giko dwe ni gi chak dwe manyien. Mar iwacho ni idhi los od jaluo, piny luo. To gini siasa odonje. Be uneno ka siasa odonje gini oketo? Yes. Ang'o ma siasa kodonje wach mar telo mar jodong luo. Iparo ni ma ok dhi nyayo pogruok e kind oganda. Odhi kelo pogruok maduong' kabisa nikech an kuma bede kani George Bati. Okego ne maunya tega Raila Amolo Odinga aluore kabisa. Is an elder. Ose fought wars. Is one of the best kata inachil jomane fight for second liberation. But interior lethe moko matiyo kode golwenje ma okonye to konyo gi e yor manyo for political mileage. An kaka nene kako kindo Ojuka kuma bede kani George Bati da kwayo oga jatendwa jaluo chalo ja Israel kadi dhi mana Israel as we speak pod giluoro Moses the Israelites pod respect the Moses maonge yo minya luongo kuom Moses mabet wach Yesu ber ma Israel winji the same to luos Raila wamiye heshima tuntie jomoko ma kapako seo mar siasa apaka mar siasa moro tiyo marach kaka moko winjorege to kawo wuodwa mwageno kabisa majatendwa mako wadono yue to gimieno gi chilo akwayo ni kaber to jodongo go e Roma wajodongo Roma jo siasa ok donje any elected leader ok donje kanyo kecho macha nen kom jodongo to king'iyo tend luo ni onge ng'ama ni yiero nigo e kura en kani tho kaka otonde nichotho tipo moichwa buoke to mani kaka ikaw kanyo kata mana Keriaga no donjo bang' Jaramogi kowuok otondi no donjo kane Keriaga no bedo kier matin to kodhi ochagowa from mane Keriaga odhi Libya akwayo ni kaber jo siasa moyier gi kura no we jodongo ogo yier leader margi magidwaro leadership manyalo tayo oganda luo maonge siasa yigi. Yes, Odede. Inyisa ni thuolo moro medo ng'adore lakini manya ka wach manyaka wach mo. Wach mar jodong luo en wach ma onengo bed ni nitie gik ma bende evolve gi time nikech wan gi generation matindo mang'enywa bende ok understand kata ni tich jodong luo gi ne nango ere gimomiyo gin very important e kor gwengego kata gimomiyo duolno idwaro e luo kanyo ni ma nyiso ni gap moro nitie kind oganda maduong' sani mar jomatindo to oganda machon cha oganda manie diere ka ne ok otimo matek mondo pass gigi ne oganda manyien ma wan go sani omiyo jok mantiere e ng'ewa matin jo higni 20 gi wiye malawo 30 kata 30 kadok chien kanyalo wacho ng'eny gi ok understand kata ni gigi ginang'o omiyo koro gima lich en ni jodongo gudore kamoro jo siasa odonje igi siasa ni iye kanyo to group maduong' monengo bed ni gimiyo yo to nitie gap e kindgi ok giwinjre gi kia kata ni jogo tich gi en ang'o ere gimomiyo en important mondo luo bed gi ker ang'o momiyo bedo important ma koro chuno nyaka siasa donje ang'o ma siasa ka en ang'o ma duol ni timo ma mano nikech e kinde moro chien kanyo jo siasa mang'eny no paro ni ginyalo tiyo gi jodongo go mondo owip ne gi kweth maduong' mondo go ne gi kura kuonde ma gidwa beti to e kinde moro bende ne waneno ka ker machon kaka no owuok gi kikundi mar jodongo moko ma odhi komachielo ke siasa koro kata watemo wacho ni siasa kik donje ker mar luo ka achiel gi jodonge nyaka ne bed ni gimiyo joluo direction kata mana ki siasa nikech gine manengo gigowa kogno ka giwacho ni wajodongo waseneno mang'eny kendo waneno mbele moingo wuojende okinda ni kuyiere e gima kama to samoro en obagu kaka jopiny luo
to kata kuyiero batini to bro rieko duyo maler. Koro magi duonde momiyo josiasa ne sodo machiegni gi jodongogi mondo jodongogi oket lwedo kuomgi ni jopiny omigi telo. Okinda wach achiel ka watieko nikech sana orumo kabisa. Akwayo oganda luo mar Ramogi ajwa. Mokwongo wabedo johera mar Ramogi TV ne en TV maketwa machiegni mariwa kanyakla. To wabedo joma tiyo matek. Wapuro kaka jwa puro cha kik wago kada weche mag ndara. To watigi sirikal machiegni. Kopon jo sirikal biro yewa nyaka wa welcome gi. Kwatimo kono wabro thrive. Alright. Wachna mogik ne nyikwa Ramogi en ni en ni gik madhi nyime kata majakom kata duond bura mar Azimio koluongo bura Kamkunji kata bed mana ni en ng'anyo en ni nikech ng'anyo no nie ei katiba. Koro kik ng'ato demonize mondo nere kagima itimo gima is outside the constitution. To court bende pod nitie kagiyie dhiye to pod bro miyowa duoko. Erokamano nyakwa Ramogi ne an ka kod yawuot luo ariyo Mesha Odede kachiel kod Okindo Ojuka gitemo poronwa weche magiparo ni nyalo miyo oganda obed gi yo ma koro waneno godo piny yo machielo. Ka kamano puoch gi pak ni mikao thuolo mari kendi kete Ramogi TV ka ineno weche kata twak maro maratila ma ipuonjori malong'o manyalo konyowa kaka oganda watem kamano. But gima ng'eyo kata manyalo nyisi ni riwruok e teko kamoro amora ma intie odhiambo makare riti masani.